ma ichiwo nono maonge chudo e skunde mag primary gi secondary mathur kaendi ka owacho ni Mbadi ne owacho gima adiera mokalo. Matuch e kor gwenge gi James Rabala. Jatenda piny Kenya William Ruto kawuono koro dok ne weche mag kwe mabedo e pinje mag Afrika ma Ugwe kowacho ni en mana kokalo kuom weche mag kwe goendo bedo e ma pinje mag Afrika ma Ugwe goendo nyalo bedo kod dongruok mowinjore. Kane owuoyo kod jofwamb weche romo moyiedhi mane obedo godo mane oting'o pinje mag Afrika ma Ugwe nyaka pinje moko ma libamba mag Afrika ma Ugwe mane obedo godo, Ruto ne okwayo mar mondo mi pinje mondo mi ng'iyo ma inyalo kel godo kwe mochwere e piny Democratic Republic of Congo ma osebedo kod ywaruok mapek kata lwenje kuom kinde malach koro sani. A sustained, coordinated, Africa-led peace process remains the best pathway to a stable and peaceful Eastern DRC. And to this end, the two regional organizations and the Africa Union Commission remains committed and available to ensure that the implementation of both the Washington Peace Accord and the Doha initiatives are actualized. As I conclude, let me reiterate our commitment as joint chairs to providing leadership on this process on behalf of our joint EAC SADC Summit of Heads of State and Government. Ruto no wacho ni kata obedo ni en lweny matek malich mokalo kelo kwe pinje mag Afrika kamano nendo kata Afrika ma Ugwe kamano to kokalo kuom winjruok manyalo bedo e kind pinje gendi yot mar mondo mi kel kwe pinje mag Afrika kaendi mar mondo mi dongruok mowinjore obedie kano wacho ni ber ka koro dwaro mare maduong' en mar mondo mi koro pinje suffering, mass displacement and triggered concerns about the stability of our region. To bende kano wero machiel nogo nendo jakom mar riwruok mar SADC ma bende en jatend piny Zimbabwe Emmerson Mnangagwa korka kore bende no wacho ni dwaro ntiere mar mondo mi pinje mag Afrika obed kanyalo makore kamoro achiel keneno ni kwe obedo e piny Democratic Republic of Congo ka achiel bende kod pinje mamoko mag Afrika ma ywaruok nitiere. We empathize with the daily struggles of our brothers and sisters in their cherished desire for ensuring peace, security and development. We are therefore confident that as facilitators, your collective wisdom, expansive experience and leadership pedigree will be invaluable to the ensuring processes. Let us move forward with positive optimism towards unlocking existing bottlenecks, building confidence and restoring trust among all stakeholders as we address the root causes of the protracted conflict. Machiegni nindi nyocha ne jatenda piny Amerika Donald Trump nyocha ne hotemo gi yore mar neno ni jatelo ma piny Rwanda Paul Kagame kod nyawadgi ma piny Democratic Republic of Congo Felix Tshisekedi ne jobedo kod romo mar ng'iyo ka ginyalo tieko lweny mosebedo kokwako pinje gwenge ma ugwe mag piny Democratic Republic of Congo ma bende wacho ni okil kod jolwenje kata jolwenje piny mag M23 ma osebedo ka chendo malich mokale gwenge makono. E weche moko bende en ni jatend migawo mochung'ne weche mag arita kwe ma pacho kaendi Kipchumba Murkomen odok ne obila ma pacho kaendi wi thoe moko miwacho ni obila ne okelo kaluwore kod wach chiel mane gichielo godo gi magina jong'anyo mane ng'anyo e pacho kaendi kowacho ni gichung' motegno kod ogai mar bad migawo mar obila ka achiel bende kod obila te mathur kaendi kaluwore kod tich mane gitiyo mar kedo kod jong'anyo gwendo. Kane owuoyo seche mane otimo limbe kaunti ma Kajiado, Murkomen no wacho ni kaluwore kod weche mag arita mosebedo e pacho kaendi chuno ni nyaka koro gibed kamoro achiel kendo gibed tuch achiel kod bad migawo mar obila e kedo kod timbe moko magalagala mokalo matimore e pacho kaendi kowacho ni mane momiyo ne giloso gimoro ni Jukwaa la Usalama Initiative
mane en gir neno ni weche mag arita ma tung Kenya mangima oketo bedo kare. Murkomen nowacho ni piny owacho ok bi yie kata matin mar mondo mi kweth moko mag jonjore kata jomoko matimbe gi richo ketho mwandu mag ji e pacho kaendi, kata wang'o do ma pacho kaendi, wang'o tesende mag obila kaachiel bende kod ketho mwandu moko mag sirikal ni giwacho ni ging'anyo. Nowacho ni mano gimo gibiro kata matin, kabinde nowacho ni gibiro wuok oko motegno mar kida Adua Tenga kod jogo ma inyalo bi yudi ni ketho chike mathurka. Jaod bura ma Kuria East Kitayama Marwa odok ne jatend migawo mar omenda John Mbadi wi dhok ma ne owacho ewi chenro mar siro somo michiwo nono maonge chudo e skunde mag primary gi secondary mathurka. Indiko wacho ni Mbadi ne owacho gima adiera mokalo. Kitayama ne owacho ni en adiera ni sirikal osebedo ka chiwo omenda ma ok rom ne skunde kaka ne riko keti e chike matayo weche mag somo e pacho kaendi. Owacho ni jatelo no endo ne owacho adiera nyim jokanyo mag komiti ma ochung'ne weche mag somo e od bura, ma owacho ni kama berie mokalo ma inyalo wache weche machalo kamago endo mondo mi jokanyo mag komiti no endo okaw okang'. Jatelo nendo nowacho ni sirikal osebedo ga ka oro mana shillings 15,000 kende ne nyathi ka nyathi e skul, kar oro shillings 2,200 mane osekadhi e kinde mokalo chien kanyo. Mheshimiwa John Mbadi alisema vizuri na alisema tena katika sehemu ambayo inafaa kusemwa. Bunge la Taifa, kamati ya elimu, kwamba sisi tuongeze pesa, yani wabunge tuongeze pesa kwa ajili ya capitation. Itoke kwenye ile iko sasa hivi 15, ifike ile ambayo inatakikana kisheria iwe 22 kwa kila mwanafunzi. Na kwa kusema pale hivyo alisaidia nchi na alisaidia Mheshimiwa Rais. Jaod bura noendo ne owacho ni gidwaro ni jatend migawo ma nyalo nyiso jopiny gi od bura adiera e weche machando migepe gendi kar wuondo jopiny, kama ne ojiwo jotend migepe moko mondo mi olu ling'any mar Mbadi mondo mi gimbe gibed jogo manyalo wacho adiera kaka Mbadi wache noendo. Ni vizuri kuwa na viongozi sana mawaziri ambao wanasema ukweli, sio wale wanamhadaa rais alafu baadaye kunakuwa na madeni kwenye mashule, kwa sababu pesa hiyo isipofika then kunakuwa na debts nyingi, madeni mengi kwenye mashule. Walimu wanakosa kukaa shule, wanatoroka shule kwa sababu wanadaiwa na wadeni wao. Kwa hivyo Mheshimiwa John Mbadi, endelea kusema ukweli, na ningependa nitoe pia usia kwamba waziri wote katika serikali hii, angalia ukweli ni nini, sema, pana ogopa, kwa sababu ukiogopa kusema utajificha nyuma ya uongo, baadaye utamwangusha Mheshimiwa Rais. Tutakapokuwa tunaenda pale mbele, watu watasema yeye hakufanya. Echo moko bende ni duond bura mar DAPK koro ng'ado mar chwalo ng'ur duto manie duond bura noendo ne komiti margi moyiedhi mochung'ne weche ng'ur goendo kaluwore kod ripode moko mane wuok mag pogruok moko bede duond bura noendo manyiche ne okel kod kweth moko hariyo manyiche ne osieko e duond bura noendo. Ripode goendo wacho ni gavana ma Trans Nzoia George Natembeya mane ogwele yor kojolo kaka jalup jatend duond bura mar DAPK noendo sani otelo ne kweth moro masani geto bero duond bura noendo mar DAPK noendo mondo mi duond bura noendo bed kod chia maber ma nyalo moro ganda jo Kenya duto. To korka kore to jatend duond bura noendo Eugene Wamalwa iwacho ni sani ndikoro ni kod romo kod jotelo mamoko mag duond bura mar DAPK mare noendo ma ok dwar lokruok moro amora mondo mi obed duond bura noendo, ka giwacho ni gima gidwaro en ni kaka ne gisetimo yiero duond bura noendo ka achiel bende kod chiwo kombe duond bura noendo, weche onengo bed mana kaka gin noendo ma onge lokruok moro amora mabetie. Ji makwan giromo 314 sani koro yangi ni oseyudo tuo mar mpox e pacho kaendi nyaka ne tuo noendo chakre dwe mar 7 mar higa mokalo. Kuoma joma oseyudo tuo noendo iwacho ni counties 22 ma tuo noendo osehinyo marach mokalo, ka Mombasa osemako ji makwan giromo 146, Busia ji 63, Nakuru 21, Kilifi ji 19, Nairobi ji 17, Makueni ji 13, Taita Taveta ji 5,
Uasin Gishu ji 5, Bungoma ji 4, Kajiado ji 3, Kakamega ji 3, Kiambu osemaki ji 3, Kericho ji 2, Machakos ji 2, Migori ng'at 1, Kisii ng'at 1, Kirinyaga ng'at 1, Isiolo ng'at 1, Kitui ng'at 1, Narok ng'at 1, Baringo ng'at 1, kaachiel bende kod Trans Nzoia bende ng'at 1. Kata kamano iwacho ni e seche 24 moko mokalo bende nitiere ji 4 mamoko ma oyangi ni oseyudo tuo mar mpox noendo e kaunti ma Mombasa. Ka kaunti Mombasa nitiere ji 3, to kaunti ma Nairobi nitiere ng'at 1 ma koro kilo ji 4 goendo. Matuch e kor gwenge gi James Rabala. Jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka ne Aden Duale koro wacho ne ji 3 ma ok gin nurses ma pacho kaendi to gisebedo osebed kichulogi kaka nurses mane ondiki e yor orak mano e bwo chenro mong'ere kaka UHC. Koro ibro kawo negi okang' mager molich mokalo kaluwore kod dwaro mar duond chik. Kane owuoyo e kaunti ma e gwenge mag Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu, Duale nowacho ni nonro manche ne gitimo koro hoyango ne nitiere ji makwan gi romo 1000 modhuro ma gin jotich mabandia matiye migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi, to ogin jothieth ma migawo mochung' ne weche mag thieth goenda adiera. Ne owuoyo machalo kama. The number that we are seeing and the number that people were being paid, there are thousands who are ghost. So msiniharakisha, msiniharaka. Hata mkinitumia text, mkidemonstrate, nikimaliza hiyo exercise of vetting and verification, we will post the UHC nurses the day we finish. And we are about to finish anytime next week. But before that, if you are not a nurse by profession and you have been earning the money of UHC all these years, wewe utakutana na sheria. You have to refund back our money. Ka koro atieko mage kore thund weche mno akilo ni ka koro aketo negi e yo machuok. Jatend piny Kenya William Ruto owacho ni kwe ma nyalo bedo e pinje mag Afrika kaendi e gino endo momoko e moloyo, kendo e gino endo manyalo konyo pinje mag Afrika e bedo kod dongruok mowinjore. Jatend migawo mochung' ne rito kwe pacho kae Kipchumba Murkomen owacho ni gidok ne bad migawo mar obila ma pacho kaendi e wi thoe mane obedo ma wacho ni okel kod obija mane ochielo kod bunde. Jong'anyo mathur kaendi kowacho ni gidok ne ogai mar bad migawo mar obila kaachiel bende kod obila te mathur kaendi kuom tich mane gitiyo e kedo gi jonjore. Kod jaod bura ma Kuria East Kitayama Maro dok ne jatend migawo mar omenda John Mbadi e wi dhok maende ne owacho e wi chenro mar siro somo ma ichiwo nono maonge chudo e skunde mag primary kod secondary mathur kaendi, kowacho ni Mbadi ne owacho gima adiera mokalo. Nye kwara mga jong mago bende makilo e giko maga winjo weche manyien mawuok koni koncha gi lak seche gendi. Watude kendo kango chopo sa achiel mar otieno ma kenda bucha kilonwe kendo weche moko manyien adimba ko kamano kango chopo sa 11:12 to bukilo ni weche manyien goendo e yo machuok. Mago ne weche matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mariango ni motimore gwengewa. Radio Ramogi Karchun Jaluo. Pepsi ni ng'ich mamora yawa. Anaeroga Pepsi mang'ich kama. Kata marani, bera hinya koda. Mano kare. Kata kamano, we ayuora chien matin, katiko gimatimoni, igoch na an kodi giwach. Nisamna sani. Aonga kere tombro gochini go bange. Kara Pepsi mwadho ni tango. Wega duokri chien bwana. Kunywa airtime gi Pepsi. Ati kunywa airtime.
Weketho kinde donje promotion mar kunywa airtime gi Pepsi kawuono mondo yud airtime gi pesa pile ka pile seche ma yudo mor ka imadho soda ni mihero mar Pepsi. Yot mokalo, nyiew mana soda mora mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink, bang'e di *459*3#. Kasto yor nembni auchiel miyudo e bwo pekeno mondo ilo airtime kata pesa sano sano. Kunywa airtime gi Pepsi, winj mit gi ilo e piny Kenya mangima. Opuodhwa kod BCLB number 0000258. Weche kod chike mantie nyaka lu. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's 3-day getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, bed and breakfast basis. All packages are per